Mana kumanya kwa mga jonga nino kanyo kenda keka prangwena tok sa pagario marukinyi kamora mora mintiera rokini machiegni ma ene nonro mar Gaset nya kwa mga jonga kinyi makawuono antiere gi Gazet adek antiere gi The Standard antiere gi Nation bange wabro bedo kwa nono Gaset mano mar The People Daily arokini machiegni kinyi makawuono bende ido thuolo makende mar bedo gi jakwambo wadwa machielo mabende kinde ka kinde jathoro biro e TV bar Ramogi mano Julius Otieno arokini machiegni erokamano inya mos joneno moso jo nyikwa Ramogi ni oyawre uru wan kama ndo wane gima ni oboke makawuono mondo wangi sana jo piny gima endelea odiochieng' makawuono erokamano inya mana kama nyakwa Ramogi jiwang nikichantiere gi The Standard gi Daily Nation e mbele naka daher mar chako gi The Standard nikech okiny makawuono Julius kramna kineno thund weche mantiere gazeti ma The Standard gi Daily Nation odwa chalre kotenre kod weche mag somo kata kamano kwa chako gi gazet mano mar The Standard okiny makawuono gazeti ma The Standard en kaluwore gi penj nyakwa Ramogi jiwang mano penj mar klas 12 bidendo kaka KCSE mabende nochiwo yanga juma mokalo koro nyaka gisani nyakwa Ramogi jiwang nitiere A's magi maxi mabende nyithindo noyudo e penj makamagi mabende osebed ka ideo ni A's makamagi Julius kanoyude gi dibed ni nena dier ni nyithindo notimo makare ahinya e skunde mopogore opogore mabende bro bedo kwa neno Josewuoye chako Minister mar Education gol duoko mar penj ma higa mokalo mar KCSE jiwacho ni labda nitie gima notimre ma omiyo nyithindo mang'eny yudo S machal kama lakini kaka ne wawinjo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nowacho ni onge wach moro mar cheating ne onge kwalo penj kata matin lakini ji pod chich ni S gi ne ng'eny ahinya sana sana skunde moko nitie magolo S mang'eny kabisa ma jomonge weche mag somo temo chich go nikijane no kaka jolony mag weche mag somo wacho ni onge haka sikul yudo ga mana mina achiel kimede kinde thuolo mar higa achiel giwacho ni samoro jabedo ga matek to noneno skunde mamoko ahinya mowuok kata mne min mar 5 kanyaka sani nyako chika par giwacho ni mano ok yot ahinya kata katimre lakini ok yot ahinya koro labda nitie gima notimre lakini serikal to wacho ni gima notimre onge nyithindo gi skunde notiatia matek emomiyo max gi no dhi mbele kabisa lakini jokma ni education sector jokma ong'e weche mag somo molony weche mag somo to wacho ni gino ok yot kata katimre lakini ok yot mondo kata ka school yudo max kata ka school improve lakini ok onyal dhi max moingo 3 4 5 mean score lakini skunde moko mang'eny kaka moko yo Nyanza wakucho yo Kisii kuonde moko mang'eny ne improvement moloyo points means score mar points 3 4 kata moko nyaka 6 ma koro jiwacho ni kachal ne nitie tugo moro matin manotimre to serikal to owacho na pana penj ne ler kila nyathino notiyo maber to skunde be notiyo matek nyaka sani ang'eni od bura mar seneta hinya kamiti mochung' weche mag somo bende buono ni gibiro chako timo nonro mana hinya mag grade A mabende noneno e penj kata kamano kwa neno nyakwa Ramogi jiwang moko kuom skunde mabende noyudo grade mar A plain mana kwa nyalo yudo matin wantiere gi skunde kaka mano mar Mangu wantiere gi school mar Alliance wantiere gi Maranda kineno kata mana grades mabende dagi yudo en mana ni county ma Kisii nyakwa Ramogi jiwang gi county ma Nyamira bende osebed kata mana kisegi kaluwore gi penj mar KCSE mar higa mokalo kata kamano wacho ni county ma Kisii gi Nyamira kigo kwan mag nyithindo mabende noyudo grade mar A gin 80 kod 1 kata kamano wach makamano noko mipeke it Gazet mano mar 4 gi mar 6 wang'ia ni it Gazet mar 4 nyakwa Ramogi jiwang kama bende koro ochiwnwa ahinya kaka skunde notimo makare school mabende nobuogo oganda e pacho ka en school mar Nyambare kata kama Nyambare osebedo katimo makare nikech en school mar national mantiere county ma Kisii gin ema bende na gibedo number 1 kata mana namba mokwongo mano e pacho ka kaluwore gi penj mar higa mokalo waneno grade mabende na giyude higa mar 2021 nen 9.3 sani na giyudo mean score mano mar grade 10 to kram na skunde mamoko mana kinyalo ne county ma Kisii kama bende ni wacho ni nagitimo maber e penj wantiere gi skunde kaka Rigoko mantiere county ma Nyamira mabende noyudo mean mabende nokelo weche noyudo mean mar 5.7 sani koro yudo mean mar 9
Ting'en ma en day school. Wacho Rigo Kodei. En school ma nyithindo dhi to duogo. Higa mokalo ne higa mar 2021 ne gin gi min mar 5.7. Higa mokalo piny ma higa mokalo gin gi min mar 9. Matiene ne gimedo max machopo 4 ama 3 gi nukta moko kanyo ma jotend somo wacho ni ok yot ahinya. Emomiyo gigi kelo weche mang'eny. Kata kineno kaka wacho ni senators wacho ni gichako timane investigation gine gima notimre penji ni adier nokwale koso ne ok okwale. Ya Senate Education Committee mar Education wacho ni nyaka ging'i adier gima notimre. Kop onge haja mar kwalo nyathi penj. To kijne kata kodhi kata university odhi timo course moro kata mar medicine. Then gino tame. Then yudo bang' higa achiel to we course no odhi e course moro mapiny matin. Koro nyaka ber ka serikal onono wach na adier ne nitie kwalo penj kose iwacha. Nikech skunde moko bende aneno kaka Cardinal Otunga mano mantiere Mosoche County ma Kisii ma bende noyudo min mar 10.76. Wantiere Gasumbi Girls mantiere County ma Homa Bay ma bende noyudo min mar 10.37. Kama bende jopuonjre duto te mano 439 noyudo grade mar B- kadhi malo. Koko manya kwa mga juang wan warito migao mar somo ponono ni gibiro timo nonro maket kod mage nikech jolony weche mag somo. Wacho ni tek ahinya e kind thuolo mar higa achiel mar mondo mi kata mana skul oyud medruok mar min achiel. Kotudre kod weche mag somo, adaro ni wadhi Gaset machielo, mano Gaset mar 8 bende kotudre mana gi weche mag somo, ka bende gisani osechiw kwan mag counties ma bende noyudo grade mamalo, mano mar penj mar KCSE. Kata kamano Julius, oganda mathoth osebedo kata mana kaparo ni county ma Kisii, samoro county ma Nyamira, kata mana county ma Homa Bay bende mano ogolo kwan mang'eny mag grade A. Kata kamano mano oken adier. Wachre ka ni county mano ma Kiambu kanyakla gi county ma Nairobi. Skunde mantiere county ma Nairobi gi Kiambu bende mano yudo grade mag A mathoth. Mano kaka Nonro kaka oboke wacho. Kigiyo malo kanyo waneno ni mango e school mano yudo S mang'eny kabisa, mano golo nyithindo mano yudo S mang'eny kabisa, nyithindo 82. Alafu Lurega then mar ariyo en Alliance. Alafu Maranda High mana nigi nyithindo 68. Lakini kata king'iyo penj mokalo go, king'iyo kata higa mokalo kata higa moro cha, magi skunde mosebedo kan mbele penj kaka KCSE gi. Kata ka ben no namba mar nyithindo mayudo S malo, lakini magi skunde mosebedo katimo maber kata mana penj mosekalo go. Koro labda nitie gima notimre, lakini magi skunde mosebedo katimo maber mbele kanyo. Nitie achiel ariyo kaka ma wawacho kochaga ma day school nini man ben gi nyithindo mang'eny mayudo S, lakini kirango list ni kopi ineno Maseno mbele kanyo, nitie Kanga High, nitie Kapsabet Boys, St Anthony's High School Kitale. Magi skunde mosebedo kan mbele kati penj mokalo go. Koro labda wang yudo S mang'eny molo kaka magisayudo go, momiyo ji wacho ni labda nitie tugo moro matin manotimre, lakini gisega bet mbele kati penj mokalo go. Nikichocho ni skunde mantiere county mano ma Kiambu gi county ma Nairobi noyudo achiel ewi 3 mago maga max mag A ma bende noneno e penj mar KCSE. Wacho ni Kiambu ma bende Kiambu candidates madirom 212 noyudo grade mar A kiluogi gi county ma Nairobi, kama kwan duto te mag A's na gin 133. Kata kamano kidhi e county ma Kisii nyakwara mga jogi county ma Nyamira, kwan mag nyithindo ma bende noyudo A na gin 81. Mano kodhi nyime gi weche mag somo bende it Gaset mar 7 bende gisani riwruok kata mana duol mar Wasu kanyakla gi mano mar Kusu, mano duonde mag jopuonje mag mbalariany bende gisani koro gichiwo pachgi ahinya e okang' ma bende koro piny owacho dwaro mar mondo mi mbalariany mago mag piny owacho oket e bwo joket mwandu, ma bende koro gibiro bedo privatized, ma koro iketo gi e bwo joket mwandu. Okang' ma kama bende koro duol mar Wasu gi mano mar Kusu bende koro osobiro ka bende giseyo e okang' mager, nikech giwacho ni chakruok mag mbalariany mag piny owacho gi nitie omenda ma bende piny owacho nie otiyo godo, ere kaka idwa ketgi e bwo ji giwegi. Serikal ne temo wacho ni nitie university mang'eny mag serikal ma sani dhi piny
an kop gionge omenda. Kop ng'eny public universities ama universities mag serikal, en serikal ema migi pesa. Koro yudo ka pesa seche moko serikal golo matin ama seche moko serikal ok gol pesa. Koro gin gowi mang'eny kabisa. Gik moko kaka facilities, lecture halls be onge mabeyo. Koro serikal neno ka kaka yo mar miyo skunde go bed ama universities go obed mabeyo mondo wa privatizers gi waus gin ji mondo ji koro oran gi kaka university mag gi kaka ng'ato ok mag serikal mondo performance odhi mbele molo kaka gintie sani. Lakini neno ka uwaso magin union gi kusu gu waso magin unions madil gi joma tiyo university wacho ni mano plan mok ber. To gipinge kabisa. Koro waita neka ka serikal gi unions dhi amua mbele kanyo ka gi amua ni gi privatize. Koro gin magi amua ti serikal emadhi amua. To kang makamano bende noneno bang' jatend migao Nyakwar Mgajwang' mochung' ne weche mag ohala e pacho ka mabende ong'ere kaka Moses Kuria bende nowacho ni nitiere joket mwandu mawuok e piny mano mar Indonesia gi piny mar United States kata mana piny mar Amerika mabende nosebedo gi hikruok makoni kod kocha mar mondo mi skunde ahinya mbalariany mag piny owacho oket e bwoge. Kopogre gi mano wadhi e weche machielo ahinya motenore gi weche mag siasa. Koro nitiere nyadendi kata mana Mikai Ruth Kulundu mano jalup jata chenro maduong' mano mar duol mochung' weche mag yiero IBC bende kisani koro no dok e tije okang' makama bende nyalo paro mane en jata chenro maduong' maka IBC Hussein Marjan bende koro inyalo kara mna paro kaluwore gi yiero mabende noneno nowachanga ni en kanyakla kod commissioners ang'wen mabende nobalo kod yiero mar IBC nagintiere e romo moro koro Marjan Hussein Marjan naneno ni okang' makamane nok ni kara ahinya kaluwore gi tije gisani koro doho ne osethicho oko okenge makamago sani koro odhi dok e tije mage. Court iluongo mar Labor and Employment Relations Court wacho ni nyaka doge tich ni gole ne ok oluwo chik kaka ng'ama tiyo serikal inyalo gol. Koro kaka en sani wane ka Marjan dhi duoke tich kose gidhi wacho ni niseok. Koro en mana rito wane ka gidhi luwo gima court wacho kose CEO mar IBC dhi wacho ni in wasegoli tich. Yes. Kes makamano kata mna bura makamano no winj kod Justice Linet Ndolo mabende kaluwore gi Ndolo owacho ne kaluwore gi bura mabende Hussein Marjan Hussein nodonjo ne Ruth Kulundu ne okochiwo koke kata mane sei kata mana nokochiwo affidavit mar nyiso gik mabende nolieko ni Ruth Kulundu ne otimo. Nyakwar Mgajwang' bende kopogre gi weche mag doho wadhi e wach machielo mano e it Gaset mano mar adek. Wadwaro ng'iyo bende nitiere jal kata mana daktari moro mabende nothich oko e tich e yo moko winjore magi bende kaluwore gi weche mag doho. Daktari makamano nothich oko e tich manegi osuptal mong'ere kaka Medanta Africa Limited mantiere county ma Kisumu. Tigi gimomi ni thiche oko e tich Julius. Osuptal makamano nacho ni gionge kod jotuo mathoth to jotuo ka onge nyiso ni onge omenda madonjo. To omenda kok donje osara be tich onge. Asome bawachon mawach matek manadi ne ng'ato iriembo daktari a tich niko onge jotuo madhi osuptal ama madhi manyo chieth e osuptal no. Koro koto wacho ni mano ok nyalre mano gi violate rights mag daktari no. Koro koto wacho no odoge tich mapiyo kaka nyalre. Tineno kata mna kanyo ka jal makamano mabende ong'ere kaka Nakib Imtiaz Kara bende koro bura makamano nong'ad kod Justice Christine Baari mabende koro ochiwo siem ne osuptal mar Medanta Africa Limited mantiere county ma Kisumu mar mondo mi ochule omenda mano maromo siling $1.4 kaluwore nitiere kata mana osara mamoko mabende ne pok ochule kapok ne oriembe e tich. Apani mano koro chiko ka okore donge. Kabisa. Odhi yudo salary mar 1,400 mano mar dweche ariyo. Kendo moro 1,800 mar osara ma higa mar 2017. Nyasaye okonyo daktari.
Nyasaye okonye. Nyakora mga jong par ni Gaset mano mar The Standard bendo diche maka wuono aneno ka gintiere gi it Gaset mano mar The Pulse aneno nyadende moro ka mabende onego twech koro ma Gaset mar The Pulse ahinya gin mag rowere mar mondo mi ginge kit dusruok mopogore opogore par nitiere nyaka weche mag ohala weche mag tuke aneno ka otieno maka wuono tim mar Manchester City dhi rakore kod tim mano mar Arsenal ka onoromo sa abich mano mar otieno keni Julius ini siro tim mane kosi siro timbe moko mantiere namba parka. Okay, wadhi mbele lakini an ja Chelsea. Inja Chelsea. Wana namba parka kiwacho lakini sawa tu. Kopogre mano di Gaset nyachele nyakora mga juang mano Gaset mar Daily Nation kabida neno ka thundu wach mar Daily Nation odo chalo gi mano mar The Standard ahinya ka tenro kod weche mag somo koro ma en kaluore gi omenda mago mag bursaries mabende ojachiuna nyithindo matimo makare en mana ni gionge kod nyalo koro wachore ni omenda maromo siling bilion 1.2 mag bursaries mabende do winjore ochiuna nyithindo maket kod magi nenore ni nitiere weche mag mibadhi mabende nomienjo ka omenda makamago kaluore gi janon buge mapacho kamano Auditor General giwacho ni omenda makamano ok osefweny kata mnandachi gi kendo gilal mano omenda manego bed ni dhi ne nyithindo maonge kod nyalo mano e counties madirom 16 mano e constituencies kata mna ute bura maromo 50 akeni wache makamadi wach nango to okang makamaen ni bende biro kinyalo paro jod bura mabende nong'anyo kata mne boma ma Mombasa ka gidwaro mar mondo mi omed gi omenda ma en wach ma ok ber ahinya kopa bilion 1.2 Gaset ni wacho ni nyalo chulo nyithindo 22,000 fees pesa mar somo nyithindo 22,000 koro ka pesa makama Auditor General Nancy Gadungu wacho ni chal ka gima olal e constituencies to main mana pesa mar CDF mar wabunge ka lakini ng'en tie moko be michiwo gi governors mag counties making'iyo reports mag auditors be mag counties kaka counties tiyo gi basari be nitie pesa ma wanyalo wacho no lal lakini ka wang'iyo ma to waneno ni Auditor General wacho ni nitie mibadhi malich matimre e CDF sana pesa ma igolo ma nyithindo dhigo e school wacho ni skunde mang'eny ma iwacho ni oseyudo pesa mag nyithindo wacho ni pok oyudo pesa go seche moko mabende no se gol ma winjore ni nyithindo godo yude to pok giyudo to skunde wacho ni pok oyudo pesa go koro pesa go dhi kune to bende kaluore kata mana gi janon buge inene ka mano Nancy Gadungu owacho ni siling bilion 1.2 mabende gisani bende oselal nyalo puonjo jopuonjre maromo 22,000 794 mantiere skunde mag national gi mago mag extra county kata mna kineno kanyo audit mano nonro mabende notim pesa mabende nochiw ineno kanyo amount queried ma kineno kata en Embakasi South omenda manego bed ni ne olala poya nono gintere counties mopogore buore Nairobi aneno gwenge mag Masawa ineno kata mna Vihiga nitiere kanyo gwenge mag Lamu ineno kata mna omenda makore lach mabende Nancy Gadungu wacho ni omenda maromo siling bilion 1.2 mabende gisani pok osefwenyore kata mna kumodhie dibed ni jod bura ne ochamo omenda makamagi madwara kotima gimiluongo ni investigation ama nonro mondo ong'iane kama pesa gi odhie kop ma hinyo nyithindo mang'eny kop ka pesa gi ocham odhie mfuko ma ng'ato matie nyithindo ma ok kuonde ma ji ok otegno ahinya yore mag pesa ngiso nyithindo go sani onge school nyithindo go se drop out en wach mok ber kata matin kaluore gi nonro makama natemo ng'iyo kata mna gwenge mag Nyanza pani jod bure gwenge mag Nyanza notiyo makare gi omenda mag CDF mag chiwo nikech natemo ng'iyo kata mna omenda molala mano mar siling bilion 1.2 kaneno gwenge mag Nyanza ka apani jod bura notemo makara hinya konono ni nokonon gi podi giwacho ni magin constituencies 50 kende lakini wan constituencies 290 koro labda gini mbele kanyo ama pokonon gi mago bende wabiro bedo kwa nono matuch nyakora mga juanga ka Auditor General mano janon buge pachoka mano Nancy Gadungu biro bedo ka nono kaka oseti gi omenda mar bursaries okang makama indi bende biro ka koro juma ni nyithindo bende ne au school mago jopuonjore mantiere e skunde mag primary gi mago mag secondary kodhi mana mapiyo e it Gaset machielo
wadwaro ng'iyo Gaset mar ariyo kama bende pode waparo mano mosenindo jatend migawo machon mar weche mag somo mago George Magoha. Koro odiochieng' ma kawuono bende ang'eyo ni mathoth pod timre ka bende ringre mar Nyakorom Gajwang' pod nitiere e kar kano ringre mar jomotho mar Lee mantiere Bure Nairobi. Owadgi emwang'e ni idhi yik odiochieng' makiny mano e gwenge mag Siaya. Kata kamano nitiere owadgi Magoha maduong' mano mong'ere kaka John Obare Magoha ma bende koro nachiwo mana picha mano kaluwore kaka jofwambo nodhi e dalane odiochieng' manyoro ka bende ochiwo mana sigana kaka owetegi adek ma bende gisani osenindo. Notemo mar nyisogi mar mondo mi giduog Kenya gibi giti Kenya. Kata kamano mana achiel kende mano Magoha ema bende noduogo Kenya. Nyalo paro Magoha bende nasomo e pinje maoko kama bende noyude tich. Kata kamano Magoha noduogo Kenya chutho e higa mar 1986. Kata kamano wetege mamoko ma bende osenindo owacho ni gin to negidong' mane pinje maoko. Naneno kata mana wadgi ma bende ringre mare nokel en bende koro nodak e piny mar Amerika. En wach malit ne familia mar Magoha. Ng'enygi nodak oko kata mana George Magoha makoro nindo ni bende noko ne Nigeria ndalo ma mokalo go, lakini kako wadgi wacho en manowa ba oduogo Kenya mondo oti Kenya ka, lakini jomodongo to ne noko. To waneno ma ntie owadgi moro miko wigi ni aparo mano odiochieng' makiny chieng' ngeso then koro gichako kaka ginyalo iko Waziri George labda wik manyien ama chieng' ma gipango. En wach malich ne familia no, wach maber ahinya ka onyalo lalo joot achiel e wik achiel ama malure kamano. Kata mane higa maluore kaluore nikech owadi moro no ninde higa mar 2021 ma bende ringre mare no kele no ninde higa mar 2022 sadi koro gintiere gi liel moro kendo mano mar Magoha. En wach moro malit kata mana kidhi e Lee funeral koma bende wete ariyo onindo kanyo ni ging'ielo ring. En wach moro malit kata kamano owadgi maduong' mano John Obare Magoha bende wacho ni osebedo gi ting' mano mar kada mana puonjo Magoha chakre skund primary nyaka sani kuma gintiere banka jonyuolgi bende nosetho. Bende wacho ni en bende nodhi nyaka piny mar Nigeria kama na Magoha ne odhi kende. Nyalo paro ka nodhi riwo arus gi Dr. Barbara Magoha e piny mar Nigeria. Pod wabiro mana pare mano Magoha Nyakorom Gajwang' ni pare gi ang'o nyalo mana somonwa paro. Akeni ni pare gi ang'o kwa dhi wach machielo. Ana paro Magoha gi CBC. Magoha na wacho ni wach ma CBC nyaka CBC bed implemented. Then obena wacho ni wach mar kwalo page mar KCP KCSE nyaka rum. To ne o make sure kila school no dhie, kila part ma Kenya no dhie mondo make sure ni onge nyathi makwalo page ama onge nyathi mikwalo page. Nen minister mane ber lakini Nyasaye osekawo ngimane gimonyalo wach mang'eny onge. Kamano kaka intie kwa pogore kata mana gi weche mag somo Nyakorom Gajwang' wadhi ite Gaset machielo mano Gaset mar Ang'wen. Kama bende nitiere chenro mar neno ni jotenda riwruok mar Azimio mano migosi Raila Odinga kanyakla kod Martha Karua oriwre kod od bura maduong' ma en bill kata mana proposal ma bende ichwalo kod Attorney General ma pachoka mano Justin Muturi ma bende ponono ni owacho ni dwaro mare kata mana proposal mare okochuno mar mondo mi jopiny odhi e referendum nikech odwaro ni koro ineno kuma opio wanda intiere jatenda jod bura matinde od bura ni koro mane makoro mi Raila Odinga to Martha Karua bed e Senate jatend jod bura e od bura mar Senate. Akani wacho makamani kichangeni kinde ka kinde bede jandeko weche mag siasa ini nene nade. Aneno ka Attorney General iluongo ni Justin Muturi wacho ni ok nyaka wadhi e referendum mamondo jotend opposition Raila gi Martha Karua obede parliament. Giwacho nitie sheria minyalo lok matin ama nitie standing order minyalo lok matin ma lawo gimondo gidhi e parliament. Akian manyalo nyalren kopa king'iyo constitution, king'iyo katiba wa wacho mana uwe mana ewi majority leader gi minority leader. Oko uwe ewi opposition or official opposition leader. Koro akian kaka onyalo dhi mbele gi sheria ni lakini en jatelo mar chik ma advise president labda ong'eyo kaka ginyalo tugo gi sheria go mondo
Raila odhi e parliament but akia ka Raila nyalo dhi e bet parliament kata mana Martha Karua nikoro ka Karupio wanda ito Martha Karua oka Stewart Madzayo mane od bura mar Senate tinga okang makamendi bende biro nyalo kora mna paro mar jatend piny William Ruto hinya kaluore gi chuogo apis jogo eko mabende kwedo kora mna jotelo makwedo piny owacho. Yes ngeno no lakini kirango pache mokwongo en ni nodwa parliament ama bunge mondo olok katiba mondo ongiga kaka wanyalo loko chike mane katiba mondo wa bed go office mar official opposition koro wakian official opposition en Raila kose en Kalonzo kose en nga to nyaka gibed mane parliament kose ginyalo bet official opposition e office man oko ma parliament mago gik ma nyalo bet ka wadhi timo referendum gik madhi jo Kenya nyaka ng'e kapok wadhi e referendum. Manen wach mantiere kanyo na paro mabende chiwo kod Attorney General ma pacho ka Justin Muturi ng'eni paro makama bende biro bedo ka kelo paro mopogore ahinya ir josiasa ma pacho ka kopogore gi mano iti Gaset mar abich bende nitiere paro kinde ka kinde jatend piny William Ruto wacho no dwaro opposition kata mana kweth makete tesre mano kweth mapende pingo piny owacho kata kamano bende waneno ka gisero moko kuom jod bura ka magi gin moko kuom jod bura ma bende wuok e duol mano duond od bura mar Jubilee ma bende noromo kod jatend piny chieng' wuok tich mane kar jot mare mar State House okang' makamano kapok na giromo kode motelo ne mano ndalo ariyo kapok na giromo kode bende na giromo gi jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nyalo kata mna paro higa mukalo Gachagua ka bende na wacho ni wena uru mana jotelo mawuok e gwenge mag Masawa ka biro romo dwe mar 12 gibiro bedo ne gise loko tak gin korwa lakini kata kirango story ni president osebedo ka wacho ni odwa ni opposition mondo ongiser gima serikal ne timo gima administration mare timo mondo iluongo ni accountability mondo kete to account kako otiyo gi pesa mar jo Kenya kako otiyo generally lakini kendo king'iyo bathe koni to en mo odhi chien kama to kawo jo opposition go oketo kore koro tamin ka koro idwa ni jo opposition ema ongi gima serikal ne timo lakini idhi chien ti kawo gi then koro ngama dhi ng'i in terms of accountability mi itemo wacho gi miyo Gaset wacho ni president double speak on opposition matina no owacho koni gi koni koro tek ng'eyo kanyo mochung'e nikech koro mano keto kara mano opposition mano kweth mapende pingo piny owacho oketo kara mano opposition bedo mayom nikech ka onge kwan mag jod bura maromo mar nono kata mna sirkal bendo kang' makamano nyalo bedo matek kopogore gi mano iti Gaset mar auchiel bende gin weche motenre kod mag siasa ahinya maluoro weche mag doho ka bendo odiochieng' manyoro mano jang'ad bura maduong' mar doho Makwale Francis Gikonyo bende koro notecho oko buche ma bende osebed ka ikwedo godo mano governor county Makwale Fatuma Achani kaluore gi loch mare ka bende inyalo paro Fatuma Achani ma bende nobedo jaloch mano ka bende ne ochung' kod otiko mar duond bura mar UDA kendo ne odok kwan mar ombulu 50,000 kod 9 670 kod 4 ka bende naloyo jal ma bende nagipiem godo mano nobiro thuolo mar namba 2 Professor Hamadi Boga mar duond bura mar ODM ma bende noyudo kura 53 kod 3 970 kod 2 Julius kineno kana mna wach makama jogo eko ma bende nodonjone gi pogore mano wantiere gi Ziwe Pala kanyakla gi Suleiman Ali ma bende wacho ni yiero makamano nokotime yo mahuyanga nyaka sani koro doho othicho oko kang' makamano Justice Judge miluongo ni Francis Gikonyo wacho ni ne onge evidence moromo ne onge ng'iso moromo ni mama nokwalo kura nyo machiel kuom governors wa mama e Kenya mangima gitien kabisa to kirago area mar Coastno en yakende mama governor to jiario ma residents ma jiario mo akwale no wacho ni okagipar kane oyudo kura moromo mondo bed namba 1 e yiero no kata kamano Justice Gikonyo wacho ni hapana onge evidence moromo koro mama ni e governor lakini jokma no dhi court go gin gi right ama ginyalo dhi court of appeal mondo kendo gitem ka ginyalo yudo bahati kanyo manyalo loko yiero mar mamani mar governor kopogore gi mana adwaro chere mapiyo piny kich aneno ka saa bende ringo mapiyo saa osekadho aneno ka en dakika 8 tok saa 1 mar okinyi iti Gaset mar Nation mano Daily Nation bende en kaluwore gi dwaro
mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mabende koro sani Nyakwar Mgajango osechiwo chik ahinya ne kuonde madho kong'o mantiere gwenge mag Masawa mar mondo mi olor beche maggi. To okang' ma kama endi biro mano kaluwore gi achiedhnade makoni kod kocha mabende Rigathi Gachagua wacho ni rowere mathuth okosebedo kata mana ka timo makare e ngima margi kaluwore gi kong'o. Nyaka sani kanoloso odiochieng' manyoro ka ne ntiere e kinde mabende gavana mano gavana ma Murang'a nachiwo bursaries odiochieng' manyoro. Koro wacho ni odwaro ni ochiw iwacho ni license mag kuonde math mopogore opogore kik bed renewed kata mana kik migi kendo ka bende odwaro mar mondo mi obed ba achiel e boma ka boma matiyo otiyonogo odiochieng' gotieno no bed ba achiel e boma ka boma, lakini akiani king'iyo gima nonro ni wacho gima oboke ni wacho en ni deputy president owacho ni governors more central or direct gima akian deputy president ama jalup ker nyalo direct ama nyalo chiko governors gima gitimo mana gima kia, lakini oyuak ne kong'o osechando kabisa vijana ma central. Koro dwa ni lances mag bago odwoke piny matin mondo ba kik bed mang'eny kabisa. To mano dong dhi bedo kata mana ng'ikruok lala ne jogo ma bende timo ohala mar uso kong'o nikech ba achiel mano kar madho kong'o achiel e boma ka boma e gwenge mag Mount Kenya. Akiani jo ohala makamago kapo nono ni uso kong'o akiani paro wach makamano nade. Lakini ing'iyo mano maber en ohala ma ng'ato timo mayudo omenda kose inyo ji. En gima nyaka gipar maber gima gidhi timo. Nikech Julius Sause mayo wang'wa adwaro ni watieki gi katun moro machinglo moro anoko moro wang'a e iti Gaset mar 18. Keni machinglo no ini nene nade kwatieko gi chenro mar odiochieng' makawuono. Ntiere iti Gaset mar 18. MPs medo mana chwe kata ka giyuak ni onge pesa mar CDF madhi nyithindo madwa somo, lakini gin gimedo mana chwe to treasury neno mono ben golo pesa tema mana umo gino linguru kupinge kama gintie Mombasa gidak maber. Iyoyogi. Iyoyogi. Ka gidak maber to gichwe kata. Tineno kata na komenda mar CDF mantiere chupa to tin ka puoyo jaod bura moket kata neno ka kore bende lach. Yes. Jogi ni wako pesa mar CDF lakini sani Mombasa giyudo allowance gidak yotende madongo no ka giduogo gidhi yudo pesa gi mar mishahara. Koro gin gima chando gionge kata ka giyuak matin mar CDF pa kokete malo kanyono lakini ginto gidak maber. Nanno ka kinde thuolo mabende na gibedo kanyo kaluwore gi nonro osuru mabende wasebedo kwa choko madirom siling $1,075,000 ne odhi e okang' retreat margi mabende na gitimo e gwenge mag Mombasa. Wachni mogik Julius watiko chenro. Kawuono aparo ni ker nyalo bet Nairobi, aparo ni ker oseduogo ama ochiegni duogo. Nok bena en gi launch affordable projects mag ute project mag gero ute Nairobi ka. Nok bena launch gi kawuono. And then nitie to mar joka magoha ni mabe waluo maber. Mondo wane gima dhi endelea. Then school CBC be ya nyithindo manotimo grade madhi junior secondary bende report wuok tich. Mano be wach ma nyalo bet maduong' ka waendelea kop nitie gik mose wach mang'eny no onge classes onge uniform gik mang'eny about CBC kata mana buge yes. Koro ma gik madhi luwo odiochieng' ma kawuono ka waendelea nyaka Monday wana ka gi report skunde. Erokamano ahinya Julius kuom biro e nonro mar Gaset okinyi ma kawuono. Adwoko erokamano. Mana kama Nyakwar Mgajango Gaset momore kinde Daily Nation gi The Standard idhi timie jok ma pok oyudo People Daily ka intiere apaya kata kata mana kapo nono ni wuotho kwagi akwaya nikech People Daily makamaga neno gabna ka gijathoro miyo jogwe kuma bende riembo. Kwa kamano gikanye makelo e giko mar chenro makama anarito mana tuki otieno makawuono e kind tim mar Manchester City gi tim mar Arsenal. Kwa kamano rito masani mabiro en twak mokwongo e chenro mar Rupenya twak mabende dhi baga kod nyawadwa Joyce Oduor. Kete mane Ramogi TV.